machiegni. Jokanyo mag komiti mar od bura marango weche mag thieth oseo jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha kuom rem geng'o mibadhi mokwako migawo no chakre mano maduol machwalo yedhe pacho ka KEMSA nyaka okumba mar thieth mar NHIF. Ero mano okelo kanyakla jod bura go mag komiti mar thieth jatend migawo mar thieth kod jotelo mag KEMSA liet no wuok ewi gima omiyo Nakhumicha no bedo karane omedo lemo jatije mar KEMSA Dr. Mulwa lemo malo kamibadhi mar nede mano omiyo Kenya owito ma ok tin ne milion 60 to miene. Jafwambo mar Judith Mondi no yuoro eromono kendo losonwa sigano yo machal kodma. Ne en twak mar yuaya to ayuaye magawa moro e boma ma Nairobi e kinde romo mane okelo kanyakla jokanyo mar komiti mar od bura ma ochung' ne weche thieth e pacho ka, jatend migawo mar thieth ka achiel kod jotelo mag duol makeyo gige thieth e pacho ka KEMSA. Chair, I can defend this document. Jod bura go oseyo jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha kuom rem kedo kod joge manyayo mibadhi e sekta mar thieth e sirkal mamalo. We have allowed you to handle your people. You have not been able to handle them. They won't cheat us the way they have been lying to you. Waziri, wake up. People are taking you for granted. People are taking you for a line. Those things and those people who are actually orchestrating those things are sitting with you on the table. So you need to be firm enough to be able to pick it out and do not hesitate. You have the support of this committee to fire them so that we can have a better working system for the people of Kenya. Magi weche mane otuch kaluore kod orak mane piny Kenya owito mar nyiewo nede mag suna mane isiro kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Global Fund. Oragni ne omiyo jagoro ma ongirore migawo mar thieth Josephine Mburu owito tije mane en jatatije mar KEMSA Terry Ramadhani kaachiel kod jakom mar KEMSA bende. Komiti ni kata kamano odiochieng' ma kawuono oyudo maling'ling ni jal mane omed lemo mar bedo jatatije mar KEMSA Dr. Mulwa bang' thich oko Terry Ramadhani emane ogolo chik mondo mi lok dwaro mar nede gino mane omiyo Global Fund orucho oko winjruok margi kod migawo mar thieth e nyiewo nede. Ma ema omiyo giseyo Nakhumicha kuom bedo ni ok ong'eyo ode maber kendo ok onyal yango kudni matowo ring'o kata bedi ni en jatelo. Donors are very specific in what they want, and we altered this and lost. We just didn't lose money. We are also losing our integrity as a nation. We are also going to lose life if this goes beyond when the promotion starts. We are here discussing this as a result of some of the things that happened in the ministry under the watch of Dr. Mulwa. Jatend migawo mar thieth korka kore ne ogo bade piny ewi weche maluoro jatatije makojolo mar KEMSA Dr. Mulwa kendo kwayo mondo migiti kanyakla kod kamiti no e reso sekta mar thieth mapacho ka. Is this a Ministry of Health problem? Chair, it is not. It is a societal problem where we are at as a country. Unfortunately, I'm sitting at the helm of the ministry that touches on the lives of each and every Kenyan. So our issues are out here. But to me, I see this as an opportunity to improve on our systems. Bende penjo ne owuok gima omiyo jotelo mag okumba mar thieth mane ogwel mondo miyo chopi ne ok oyuoro e romono. NHIF osebedo kod weche moko ma mienogi gino mane omiyo jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha okwayo moko kuom jotelo mag okumba no mondo bed thenge e kinde ma pod itimo nonro ewi mibadhi ma okwako NHIF. They don't deserve any other chance. We should not even see them tomorrow. Jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha ne odok kor jokanyo mag okumba mar thieth mar NHIF. Kata kamano, kamiti mar od bura mar thieth oramo ni ngang' odiochieng' makiny nyaka girom kod board mar okumba mar thieth mar NHIF mondo migi twag ewi mibadhi ma osebedo kokwako okumba no. Judith Mondi, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhimbele nyakoro mga juang riwruoge makedo ne ratich